Muonyo. Baninio. Tega tich ne sa te chiga na tij luongo ji ni. Tich koso ga muonyo. Wachane. To ineno na nyar ndago che. Bani neno. Bana nyiro bedie ba. Nyako bedie. Koro gibet nade? Kongo gimoro ntimo joma yowuoyo ok dwaga. Hata support gino. Nango. Chamo fair. Nyako be nyaka dhi asara kore kuheri. Chamo fair no ni wuoyo wacho ni koro kodwa dhi asara ni nyako. Ne nyako ni koro ko jo tima tek mochulo fair dichiel. Nyako chamo fair. Nyako no rach. Koro en mana kodwa bana. Mago tanga die. Muonyi be riaso. Ariaso nade? Nyako werigo nyiri midi asara gidhiro muonyo. Ineno. Lore. Nyako ioro ni fair. Tioro ne gimoro wiye mondo kik ocham fair no. To kapo ni ioro matin, nyako cham fair. Mano gima kubero muonyo. Mano gima kubero bana. Gino nyaka cham fair no. Fair no. Dog nigi adogo muonyo ano kadwari. Nango? Dog nigi. Bana dog nigi gipuo. Ineno nyiri. Nyiri joma bero ambadi. Kendo nyako tiko di kado in midwaro. Nyako yiek to dhini asara mar no mondo tim na kodi kidwano. Koro kidwano cham fair. Chamo fair. Muonyo we wonda. Ingi daki paro muonyo. Madam bijane dhene asaro muonyo. Bana ngato bo winjo. Na nyeno nyaka ndiga. Ndiga? Ndiga nutero kaj. Meri yason. Ndiga no chamo. Ndiga ni cham gudhogi. Lakini. Uso nade. Uso pese. Dong no uso. Anakia. Ndiga na nyene singa alfade. Kura anakia na uso pese. But ndiga nati ukanene yago. Muonyo. Anina gona ui moro kakala wakori ya kocha. Muonyo wo ino chamu pesi. Ngano bro mai nyaka dhako muonyo. Neno. Bana nyako. Bani wacha ngoya. Achamo pesa. Wo ino chamu pesi o muonyo. Matien kitandiga mna nyeo ni konyo gana wo ino. Ini ngama nono muonyo gimi wacho tami wo kanyo. Bani riaso. Kiber katula. Riaso. Iranga nade ing'eya? Bani riaso. Muonyo ni gima dawach kodi yonge. Ineno. Ngama nyako nyaka cham fair. Cham. Kedi cham ruo. Aya uriti.